Mar Jubilee Kevin Kioko Bahati Okwedo weche mabende nosebedo ka kere mbui ni koro dhi weyo laro komno mabende onego dhi laro kendo koro ni odhi wene jaod bura masani migosi Antonio Wach. Bahati mane loso kod ute mag fwambo tudo ke weche mag miriambo go to kod jagoro mar ODM Edwin Sifuna kachiel kod jalup jatend migawo machon Rachel Shebesh. Kama bende koro wacho ni en tiere ng'wejno nyaka giko kendo koro onge ng'ama biro dhi weyo ne kom makamano nikech kata obedo ni gin ji ariyo malaro komno to wuok e riwruok mar Azimio. Wacho ni kaluwore kod nonro mar paro mag ombulu mag paro migolo pile ka pile en ema osebedo e ong'ala manyime omiyo koro po nono ni koro weyo kom makamano bende en mana wach manyalo wuok kowuok e duond bura mar Jubilee to ok jogo ma ok gin jokanyo mag Jubilee. As a musician, and the last few months as a politician, first and foremost, I'm here to clarify and set the record straight that nimeona a lot of propaganda, being taken, and lies zikipelekwa viral by Sifuna and Shebesh. I want to clarify because hata si tumesikia tukiwa ground, we were in Mathare, that's why hata sijavaa suti, nilikuwa ground. Ndio tunaanza kuona propaganda imeanza kupelekwa online, and I'm here to clarify that Bahati Kioko is still and is on the race as the next member of parliament, Mathare constituency.